Iko Ramogi opak ruoth Nyasaye oyie mondo wachako duogo kendo saa 3 sani mondo wamiu chenro maro OIMORE kamogo mbaka manyien. Waduogo ka wan gi Wilson Ochuka, jaloko maro en Jakabuoch Kobita ni Homa Bay. To gavana mare Gladys Wanga nomi rang'iny mokwongo gi jo Infotrack. Mae mbaka mwadhi goyo bang' daka moko matine buch jopiny gi Jovin Wanyingo en jatim nonro Infotrack. Wadhi penjo ni to namba ni oyude nade, ng'agiri mo penji, to okete kidienje mage, ang'o mane gi penje, en wach ndara, en wach thieth, kose en wach pi, to bende jopiny nyalo loko pachgi e namba ni. Mane mbaka mwadhi goyo gi Jovin sabuch jopiny kikidhi mabura ahinya. Dwari winjo pachi 2 3 6 0 e kaka inyalo yudo mondo wapenj Jovin Wanyingo joma notimo nonro no penjo achiel kachiel. Anto nyinga Trevor Ombija, Jandingo Panga, Jonyakach, Dendo Ombija Taya, Nyakwar Guok Kocha Pesa. Magi weche manyien mawango. Kingi Charles Maradeko nyono ndalari e limbe mare mapacho kaka oketo mahino e jiwo rito alwora. Jonjore ochako monjo kendo mokwalo jamni e gwenge mang'ara tuko e kaunti ma Baringo kata odoko ni operation mar obila to dhi mbele. Ase puonjora nyaka ba orujre, an go rujre. Ikite ase tieko. Kite mako koto mencho kel kanyo mabeti dita tieko te. Jopur mag gwenge mag Koru e kaunti ma Kisumo ywake wi monj ma ong'eche monjo go cham e puothegi. Ero kamana inya kumketi Ramogi TV ka wachaka ni weche manyien ni Kingi Charles Maradek kod mino ode Kamila Ediching mara reyo notimo limbe kuonde mopogore e kaunti ma Nairobi kae. E limbe margi kawuono ne gilimo kariko oganda mathoth manoike moko kuom jo Kenya manokedo gi jo wagunda. Kopogore kod limbe mag jiwo pith mar yien, Kingi Charles bende nolimo apise mag riwruok mag piny mangima United Nations mantiere gi Giri, Nairobi, kama opuoyo tij riwruogno e kedo gi midhiero mahinyo ngima oganda. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. E limbe margi mar odiochieng' mar 2, Kingi kod Malkia Kamila nodhi nyime kod limbe margi e kaunti ma Nairobi. King Charles noromo kod moko kuom thuondi manotony e lweny mar piny mokwongo kod mar 2 e kinde manolimo kar iko oganda mathoth ma Karioko. Oganda go ywak ni osejwang'gi kuom thuolo malach ka gidwaro chudo kowuok e piny Ingeresa kuom sandruok mane gikale. Charles nochiwo mich ne jodongo Michael Deya, Jonah Chada kod jowadgi mamoko kuom tich matek mar kedo ne piny e lwenje mag piny mokwongo kod mar 2. I was a PJI, parachute jumping instructor. Yeah. I dispatch the troops to go out, then I follow them, we go for a mission and do the things we want. We search for the enemy. When we get them, we clear them or we capture them. So that was our work, to defend the country. Jodongo koro dwaro mondo piny Ingeresa chulgi kuom pek mane gikalo e kinde lwenjego. Wanakaa katika hali ya umaskini, wawape fidia, watupatie fidia nasi pia. Hiyo ndio ombi letu. Na Waafrika ambao baada ya vita vikuu vya dunia vya kwanza hawakupewa ile heshima ya kumbukumbu. Sisi kama shirika tumetoa ile apology yetu kwa familia zao na pia kwa communities ambazo walitoka. Kingi kod Malkia nochwo maua e wi lietego kaka ranyisi mar chiwo luor ne tich maratego ma oganda go notiyo. E limbe mare e karapisi mag riwruok mag United Nations mantiere gi Giri, Nairobi, Kingi nopuo tich maber ma UN osebedo katimo ahinya e rito alwora kod chiwo chiemo ne oganda mochan. Ka jal mohero weche mag alwora, Kingi bende nolimo bungu ma Karura kama norome kod moko kuom thuondi mapacho ka. Jang'wech mang'ula Eliud Kipchoge ne en achiel kuom jogo manoromo kod Kingi. The chat will be actually a symbol that this planet is our only home and we need to take care of the planet. The second thing is that we want to make Kenya clean, and after making Kenya clean, then we make the whole world clean by conserving the environment through planting trees and actually going through the right measures which we can the environment can benefit.
Jomatindo bende ne ok owe chien kane giyudo thuolo mar chopo otegi e it kingi. So I want to plant a tree with the king to let him know that children also, they need their voices need to be heard, because they normally talk more about the youth and forget that they're children, because we the children are the ones who are suffering. We found this environment very littered, and who are suffering? The children. So we need support, we need funding. Kingi Charles Marade kod Malkia Kamila koro tieko limbe margi mar dala Rio Nairobi ka kiny gi chomo kaunti ma Mombasa. Simfros Okinda, Ramogi TV. Bang' ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga bedo achiel kuom welo midewo e kar jot mar jatend piny e boma ma Nairobi ka limbe mar Kingi Charles Maradek, jo Kenya koro golo pachgi e wi okang' ma kamano, kama moko nene kaka okang' makare, moko bende ok oyie gi okang' ma Raila okawo. Walter Nyambaga miwa lerno. Ndege momoko de auka kowuok e piny India nyaka lapar ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport, Nairobi. Kendo ka thuolo machuok to gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga chopo e kar jot mar jatend piny e kaka achiel kuom welo modhial. Odinga moten kod jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi ineno ka bilo wach kod jagoro mongirore Dr. Raymond Omolo e kod Alfred Mutua e kinde mage bilo juice mamuol bang'e oyogore kod Kingi Charles Maradek e kautene kod jatend piny William Ruto. Ing'eni King Charles ene motelo piny mangima ma Musa kende no oromo kelo ngima manyien iri. Iwinjo gini mana diri mar Nyasaye omiyo bed ni nyadhi omoso ruoth King ma bende ng'adi nyaka bed ni giseng'ere go chon. En gima duong' ne Kenya kendo gima duong' ne en owuon kaka Raila Amolo Odinga. Kendo en gima duong' ahinya ne William Samoei Ruto daktari. Gino ma jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka ogole duonde ni Raila ne ogwele nyasi mana kaka ne ogwele nyasi mokalo mar chal kor lwasi. At the level of Prime Minister, former Prime Minister Raila Odinga, I can tell you some of us are on a standing list because of the previous offices we held, right? That we would be invited in the event of an important state guest like His Majesty King Charles III. So it should not be seen beyond that. Just like His Excellency was there during the climate change summit for a dinner. The Prime Minister was also there for a dinner. Myself and His Excellency were not there. We had other engagements. Limbe mar Odinga kendo gwenyo lwedo kod Kingi Charles en gima moko kuom jo Kenya pako to moko kwedo kalure kod chung mare wi yango tend William Ruto. Gima nyaka ing'e maber ni politicians ogine ne mis. An bende nagomb ni chieng' moro achiel kata ka wendo biro to wanyiso achiel kod hera mar oganda. Raila cannot be kachacha. He was just showing a sign of unity for other people to follow, and also how to honor the king himself. Josiasa ma Kenya Kwanza bendo golo chung margi wi limbe mar Raila e kod Kingi midhiambo manyoro kaka wendo momi pek. Koro ne gima koro timore ni nyineno ka jaduong' koro dhi chiemo gi jaduong' mwadgi e State House. Joma go dhago kata achiel kuom nyoko ne kata e dhorangach be ok oluonge ni bi wadhi wachiem. It's quite painful. Koro mano nyiso ni mondo wadog chien mondo wang'e ni kapok gimoro wuok e dhogi nyaka check gimiwacho. Kik iwuo awuoya aoyaye. Wan kaka joluo monagi nyaka wabed joma oherore. To king'iyo kisiasa nyiso ni bedo ne kacha nyiso ni osetambua oseyie ni Ruto e president. Magi timore ka jalup jatend piny Rigathi Gachagua manyori knie pinje ma oko to ne ok one twang' mar lawe machiegni e kata odoko ni ne opuso weche moko mar chiko tegu e rangach mar kar jot mar jatend piny. Lakini nimepanga hiyo ikulu, nimeweka mitego kila kona, kila mahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu wakionekana tu karibu naambiwa. Nalo ni president ne oreo kokosenye ni King biro mondo kiko wuo marach ngeno nyalo wuo wach mag mau ma ngeni macharo Royal King nyaka ikete imiye nyade madwarore. Ma weyo ka jo Kenya ni kod puonj maduong'. Kenya ni direction maber, the best monyalo timo eni jothuru atatatatatata otim gima nyon president otimo, dhi chiemo gi Kingi. Gin be koro gibi gichiem gi Ruto kendo gibi ginyier gi Ruto mondo maendeleo donje piny nikech nyiero ema kelo dongruok. Nyasi en nyasi kata mar choko ng'wen en nyasi.
Jodongo nowacho ni ka wendo donjo to jodala chango. Jo Kenya ochango e demokrasia kendo go okang' mar nyiso lony, chia kod bidhruok e kinde limbe mane otimore ka jot mar jatend piny kod ruodhi kanyakla kod jodito mag Azimio to kod Kenya Kwanza. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kowuok e wuoth mar Kingi, Charles mar adek, jonjore ochako timo monj machiel e gwenge mag Ngaratuko e kaunti ma Baringo kendo nego ng'at achiel ma gichwe gi lal gi jamni ma kwan gi ok ong'e. Monjno otimore bang' jatend migawo mar arita Kithure Kindiki golo chik mondo kaw okang' mar chik ne jotend siasa kod jotend dinde mawachore ni osebedo ka nyayo tulo e gwengego. Lidia Okeyo nigi maler. Luoro kwako gweng' ma Ngaratuko e kaunti ma Baringo bang' jonjore monjo gweng'no kendo nego ng'at achiel mana seche 24 kende bang' monj machielo manotimore chieng' tich ariyo. Jonjore go monjo dala moro kendo nego ng'at achiel bang'e giringo gi lal gi jamni ma kwan gi pok ong'e ka apisa mag arita osechako timo pedha ne jonjore go ka gitemo duto ma ginyalo mar duogo jamni go. Juma achiel mokalo, rakruok nobede kind jonjore gi apisa mag GSU bang' jonjore go monjo kambi mar GSU kod skund primar ma Kapinda Sum manie kar chung od bura ma Baringo South. Ma nomiyo ket arita magere skundno ahinya te kinde mane timo e piny madongo ma pachoka. Kuom jumbe 2, ji 5 osenegi gi jonjore go. Bang' monj ma Kapinda Sum, apisa matimo nonro nogolo chik ne jafwambo moro mar od fwambo mar NTV mong'ere kaka Kenneth Ruto mondo mi ondik dhoge kotenre gi mago manong'eyo kotenre gi monj ma kamago. We are not really sure what the DCIO or the investigators wanted, but the bottom line is we do not want to believe this is one of those classic incidences of intimidation of journalists. We seriously want to guard the freedom of journalists. We do not want journalists to be intimidated. We will give the investigators any information that they will need, which is within their purview and which is within the journalists' code of ethics to disclose. Bang' da dhoge kuom seche 6, jafwambono nowe thuolo ka simbe mar ong'we yamo to ne okaw gi obila ka nonrono pod dhi nyime. We are yet to know if the police intend to prefer any charges against my client, but if they do, then we shall defend our client vigorously and defend the freedom of journalism, which we feel is under attack. We'll let the investigators conclude the investigation, and if there are any charges, we shall attend court. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki manolimo kaunti ma Samburu matim nonro dweche 8 bang' ka nochako pedha mar jonjorego ogolo chik mondo mi okaw okang' mar chik ne josiasa kod jotend dinde ma itudo gi monj ma kamago. Mabiro ndalo achiel kende bang' jod bura moko 3 ne odadhogi gi apisa mag kwach kich kitudogi gi nyayo tulogo kama lingling bende yango ni jod bura mamoko 4 ibiro dadhogi juma manyien. Kindiki mane obedo kod romo gi jotend arita ma Homar Okak ochiwo puoch gi pak ne apisa mag arita kuom kinda ma gisekete kedo gi jonjore ka bende osingo ne piny owacho oseketo kenge makare mag tieko maundu e gwengego. Lidia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kwa kanyo ni penj mar KCPE kod KEPSEA ochope giko odiochieng' ma kawuono ka ripot ma wuok e migawo mar somo to en ni ji duto mane otemo dhi ataro kod chike penj biro kadhi e kum mawinjore. Kaka Judith Omondi lero, jagoro mongirore migawo mar somo Belio Kipsang to koni gichako nono penjgo kendo duoko biro wuok kapok Christmas ochopo. Penj madongo mag KCPE kod KEPSEA gikone orumo kendo piny Kenya otieko chutho okang' ma okwongo mar 844 ma intieko penj mag klas 8. Skund primar koro sani en paw CBC maonge kikruok. Jagoro maongirore migawo mar somo Belio Kipsang mane loso e kaunti ma Nairobi bang' tieko penj ma ogik okoni penj go dhi makare Kenya mangima kendo kopogore gi jopuonjre manyicha ok otimnegi andika duto otimo penj. There is no particular region of this country where we fail to administer an examination because of logistical issues. Because we were well deployed, both on the ground and in the air, and our children were facilitated adequately. Belio yeni ne nitiere ji mane otemo dhi ataro kod chike mag penj, kamoko
ne ochwalo tese moko e mbui mar lando ni gin kod penj, gino mane gidino, kendo koni poni nitie ji mamoko machano timo timbe ma ok owinjore e penj mar KCSE gibiro yudore kama tek. Sometimes Kenyans, I don't understand how sometimes we deal with issues. You get people, I was seeing yesterday, somebody posting a paper that we did on Monday to say, you see, I can confirm to you that I have the paper. Yet the paper is a day old. But our teams were so vigilant. I can tell you, anybody who uploaded anything to the social media, all of them have been dealt with by our teams. Kanono mar KCPE to lero ni chakore ayanga kendo duoko wuok kapok ji odhi e nyasi mar Christmas. Because of the work that is bending ahead, and our children have to report to school in January, we shall prioritize the marking of KCPE so that before we break for Christmas, our parents will have known where their children will have been admitted to. Apisas mag NEC korka korgi to koni gitemo manyo kwan mar jopuonjre mag klas 8 mane odong' ma ok otimo penj, kendo bang' ndalo matin gibiro golo report kaka itimogi. So we will be ready at the point of releasing to indicate to you how many candidates are not registered and the strategy that we are adopting to take care of them. Higani, jopuonjre mag KCPE kod KIPSEA duto ne gin 2.6 Judith Omondi, Ramogi TV. Komiti mar thek owacho ni gidhi tieko tijegi kachop tarik 22 mar dweni. Komiti masani koro choko paro ewi duoko piny nengo mar ngima ni gigeno ni jolony ma gitiyo godo dhi tayo gi maber nyaka giko twak. Jakom komitino Kalonzo Musyoka kod Kimani Ichung'wah owacho ni ripot margi mogik ibiro chwal ne jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga kapok ochwali e od bura giko dweni. We resolved that because today we're supposed to get Minister of Housing to make presentation, but they were not available, so we've agreed that they will join with the Treasury team and the Energy team on Monday, and we're also going to get other experts so that we're not just going to be dealing with implementers of these taxation proposals in order to get a balanced view to enable the work of this committee. We would want to hear other experts as well. So those ones are going to be, a statement is going to issue for the Skemane saying, we've asked Agena to come up with that statement, including our work schedule. We propose to complete our work by the 22nd. I think that's what by the 22nd of November, because we don't want to seek any extension. We want to be able to be done over with this whole thing. By Thursday, we shall now review and consider as a committee all the proposals that will have come to us from all the experts, and thereafter retreat to do the final report. And as His Excellency has said, on or before the 22nd, we expect to give the final report to the principals and also table our report before Parliament, both houses. Jagoro mongirore bad migao mar ndiko oganda Julius Bitok oromo kod riwruoge makedo ne ratich oganda kendo kwayogi mondo kik gichwal ng'ur e doho mar chungo chenro mar miyo jopiny opande manyasani mar Maisha Card. E romono Bitok nosingo mar nywando ji duto e chenrono kapok ochake ayanga e dwe mar 12 higa montiere ni. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, maendi en romo mar 3 e kind sirikal kod riwruogego. E mano manenore kaka chenro mar payo yo kendo golo hinga mag chike motelo ne nyasi mar yawo ayanga opande manyasani e dwe mar 12 higani, piny owacho oromo kod riwruoge makedo ne ratich oganda e buore Nairobi. E romo mane ochwe kom kod jagoro mongirore e bad migao mar ndiko oganda jambetre Julius Bitok, piny owacho okwayo riwruogego mondo chwal ng'ur moro amora magingo ewi Maisha namba kar dhi mako bura e doho. Na kwamba tumekuwa na mkutano mzuri sana ambapo tumepata memorandum kutoka watu wa civil society, tumeongea nao, tumesikizana kwamba tutafanya kazi pamoja ili tuhakikishe kwamba Wakenya wameweza kupokea, na kwamba pia watatusaidia kuhakikisha kwamba hakuna roadblocks kwa njia kama makesi ama nini ambayo itaweza tuzuia kupata, itaweza zuia Wakenya kupata hii namba. So tumeomba hawa tufanye kazi pamoja, tushirikiane pamoja, badala ya kwenda huko kotini walete mambo yao yote kwa meza,
ili tuweze kuongea, tusikizane, tupeleke Kenya mbele. Korka kore, jata tije maduong' mar Amnesty International Irungu Houghton neno ni piny owacho onego luong jokedo ratich oganda e romo mar somo rieko ma ok dino duondgi. That I don't think the way to proceed with a government program is essentially to bring in people in order to silence them. I think a good government brings in people to listen to the concerns and to design a program that actually responds to citizens' interests. And I think that is the basis upon which we are engaging with the government. Irungu lero ni ja-Kenya moro amora nyalo dhi e doho mar chungo chenro makamano poni okotaye kalure kod chik. So the Constitution of Kenya and the laws of Kenya enable any citizen to go to court. So potentially there could be 56 million possible court suits against this. If you just think in terms of everybody who has the ability to transact. And of course they would have to be over the age of 18. Chenro mokalo mandiko oganda mar huduma namba ne ogore e Luanda bang' doho wite oko kaluwore gi fuok mane ntiere e chik mag rito nonro mag jopiny ka achiel gi rem kao pach jopiny. Kata kamano, jambetre Julius Bitok onyiso geno mare ni chenro mar chiwo maisha namba oluwo chike duto madwarore kaka kao pach jopiny kod jolony ka oyango ni gise kao pach jopiny e romo 814 e pacho kae mangima. More public participation. And I'm happy to inform that we have been able to conduct 814 public participation forums on Maisha Number. So in terms of the coverage, we have been able to reach out to every sub-county through our national government administration officers. And that we are ready to take off with this very important project, which is really the foundation, which is really the core in as far as our digitization agenda is concerned. Bitok bende okwayo riwruoge makedo ratich oganda e pacho kae mondo konygi e miyo oganda puonj e wi chenro mar Maisha Namba. Mae en romo mar adek ma piny owacho osebago kod riwruoge makedo ratich oganda gino mayango pek magimiyo chenro mar huduma namba. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Aya, wadhi yumoro machuo ka ndiko duogo to wan gi mbaka mwadhi go e buch jopiny gi jaduong' Jovin Wanyingo men jatim nonro Infotrack. Gimomiyo ne giseketo nembni mar jo governors mopogore ka to ntiere ng'ur moro to ng'agiri mane giwuoyo go to penjo mage mane gipenjo to koso ji bro loko. Taneno ka ntiere Governor Gladys Wanga ma Homa Bay motelo ka to Governor George Natembeya ma Trans Nzoia. Jovin bro nyiso ni nonro ni to notime nade bang' dakika moko machuo kidhi mabor ahinya. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Book your festive holiday na View Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Saba from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com.
Iyo. Bwana leo umedunga unakamsa nini? Umeenda kudrop album nini? Leo ni kwa malotu. Chiki ni zoma odds bana. Buda. Unachezaje hapa? Buda na hiyo dia katikati sinkeka kichwa itajipa. Buda nakwambia odds hapa ni bidii yako Buda. Wangu umenitambua. Sawa. Pata odds moto. 100% welcome bonus, stats za game, markets kibao. Na kama beti naungua, una cash out kabla ichomeke. Wekelea na shabiki.com. Shabiki na give. Ruka juu, nimeweka kichwa tu na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Ticha ng'wen, tudri gi Sharon Ong'ao e chenro mar poko pogore ka osir gi bengi mar Equity. Kana chako mabedo registered kora wacho ni adwa manyo bank mamia opportunity mar ka customer chudo ayude simba immediately ineno ka koro sani angisa client ni keta number na tiketo pay bill 247247 ase yudo payment ineno kasto gik moko make reversal girigi kora avoid koro mio business na bedo secure in terms of chulo payment. Poko pogore saa 2:30 nyaka saa 3 okinyi e Ramogi TV. Buch jopiny chakore sani to mae mbaka mwadhigo ni jopiny ogolo paro mopogore kaluwore kod report Infotrack manyiso kaka governors mapacho kae osetiyo. Kaunti ma Homa Bay ne oketi opara manyime kaka kaunti ma governor mare osetiyo maber. Jafumbo marwa Georgia oko nyiso wapach jopiny. Gimotimore Homa Bay osangasawa kendo morowa kabisa gi nyakano an gima nyalo kwayo kata governor na Masia ma orenga jim obedo temien kejo na koro dhake muti oyombowa e Nyanza otemie koma baba dwa weno koro wanga ochomitir wadwa mi komno nikech isenyorosa yawuoi kae kabisa maber ma wayiego yo nyawang'aya utiyo sana Homa Bay County opayore improve hospitals oyuen wanam. Mago gin puoch kod pak mane Uganda e counties mopogore ochwalo ne governor ma Homa Bay Gladys Wanga bang' riwruok matimo nonro mar Infotrack yange kaka governor mosetiyo maber kin governors 47 e pachoka. Madam Wanga, congratulations. Itemo meditimo maber wasewiro kaka itemo kaka itiyo. You are a very hard working lady. Gladys Wanga nyakan wang'aya ananyalo romo kode anyalo tero ne nas 39 mondo mageza wadi manyalo miye Mombasa ka otimo maber kabisa. Ng'ur kata kamano ne obedo kuom jodak e kaunti ma Siaya bang' Governor James Orengo rem bedo e thuolo mar counties 25 manotimo maber kaluwore gi nonro no. Ng'ama no fight for devolution neno wuok Siaya County. Emomiyo wan onego wabed ni wan ye namba mambele kendo namba mineno kichako miyo counties ranking. Koro penjo governor wa Siaya en wuon kaka county wuon ma baba wuokie ng'ama nokelo devolution ni. Opango kod wanadi wan kaka jo Siaya County. Kwanyali ye mar mondo kwano counties moko moseti maber to Siaya chika miakar kae to onge tablem jo manogo kura nikech Orengo ne kuchwane mago ne kamano. Koro kata kodongre higni 10 kata en higni 5 to wane ne wakoso konchiel. E kaunti ma Kisumo jodak ne paro ni ne ginyalo timo maber moloyo bedo e thuolo mar 13 mane oketgie. To ok en gima ber nikech nyong'o osetiyo e Kisumu County sani ber waneno gimoro amora madhi mbele emomiyo ok wanyal yie gi duoko manowuok. Sani nek ng'eny kuo ng'eny wanjo boda sani ihinyowa kabisa. Sasa na area ma Milimani area matombuya wano ka insecurity rach kabisa emoduoko nying Kisumu chien omiyo namba nyoydo nambano. Jodak e kaunti ma Mombasa bende ne ogolo pachgi bang' bedo e thuolo mar 21. Mombasa waka Abdul Samad temo en mana ni koro gik mang'eny wanyalo wacho kaka kineno performance mar port ka ema go wapi. National government kokawo port okawo keto ni koro port konyo mana jo national government. Ting'eni mane natural resource maduong' ma wan go Mombasa ka. Kata youths ok nyalo yudo tije maber ma ginyalo konyorego. Sasa to nyaka nya jo wuog
Tanda nyalo wacho no anto kane gimi nyalo wacho no keno timre maber kiano timre nade. Jo nyaka nya Mombasa chalo ka gima onge gavana gadier ma Nyasaye onge tofauti. Kinde mar jo kata jende ne yudo tich kaka sawa, jende ne yudo tich kaka sawa. Elipodno, kaunti ma Homa Bay kod Trans Nzoia ema ne okawo thuolo mokwongo kod kwan atamalo 70 kiluwe gi West Pokot gi kwan atamalo 67. Ka Migori County koro wadhwa yuagoro. Iyo wang' makata sami nena ni, dena nyalo yudo gavana da nyise niya. Ward reps owek kao kadhi e pinje maoko katiyo kod pesa jo Migori County to jo Migori koro sani ikwane namba marach. Koro ng'ato kaka koro an ajadak ma Migori ka ato ne ok openja. Koro ok ang'eyo kata ne gipenjo jo Migori kata ne ok gipenji nikech pok aromo gi ng'ama ne gipenjo. Nyaka sani pok wang'e kama wantie. Manyiso ni wan chien mogik e kar 30 kucho kata kor 40. Kech kata sani kirangi chunga kama ing'isa ni to gavana ni otimo ang'o. Onge gima nya wacho notimo. Gima nya wacho notimo en mine moko ma konyo ji e miergi. Kaunti ma Uasin Gishu, Nairobi, Vihiga kod Kakamega ema ne oluro thuolo mar counties 25 mokwongo mane otimo maber kod kwan atamalo 56. George Aoko, Ramogi TV. Mbaka mwagoyo gi Jovin Wanyingo nikech en jatim nonro Infotrack. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Erokamano Trevor. Ng'agiri muwuoyo go to ne gin ji adi. Nikech ji wacho ni wan to pok waneno kama ano giwuoyo koda to gin jodak kuonde ukete governors go. Erokamano ahinya Trevor kuom Giramogi kuom miwa thuolo kendo mondo mi watem lero ne jopiny kaka nonro itimo. Aparo ni asewacho ga station kae ni Kenya wang'eny 1 million karibu 50. To kiwuoyo gi dhano 58,700 gi 63 manyo wuoyo go e Kenya. Mano en atamalo matin ahinya ni million 50 ka nywando nyaka nyithindo. To ka kita kata ni million 35 mar joma dongo pod kwan no tin. Ok inyal wuoyo gi ji te, nyaka iwuo mana go oganda moro matin machiwo paro nikech mane kaka nonro itimo. Koro king'iyo kaka awach kata example county ma Migori nyo wuoyo gi dhano 1,500 gi wiye. To Kiridori county Homa Bay nyo wuoyo gi dhano 1,820. Maning'e ni kuom ward 40 mantiere Homa Bay. Ka ing'iyo Kisumo nyo wuoyo karibu gi dhano 2,000 kuom ward 35 mantiere Kisumo. En kamano watime kaluwore gi rang'iny mar jodak mantiere kuro kaka omiwa gi census mar 2019 mane jo Bureau of Standards ogolo, gine Bureau of Statistics ogolo. Sama iwuoyo gi ng'amo yie. Nonro Trevor kibiro ofis watiyudo ka samwatimo nonro ka ichiko ni dwa wuoyo gi dhano 58,000 manyo wuoyo go ni makaribu 59,000 tiyudo ni wuoyo gi dhano karibu 70,000 gi wiye. Ma jomoko itema ni to kodi no kadwa golo pacha ni dwa tero kure. To nitie ng'ama kitemo ni mondo ichunge kata iwuoyo kode nikech mai to awach mana ni nywatimo yor simo. Kitemo goyo simo to samoro en simo ma igo ka ng'ato dich. Sani kaponi ne masindwa yieri Trevor in e studio. To ni kono watimo nonro sanie. Dok watim nonro waloro sa 12. Mane chik ma jo CCK omiyo, jo CA omiyowa. Tung'e nade ni jogo ni kuonde go? Kuonde go? Samoro ng'ato en ja Migori to en Nairobi ga. Apana koro asewacho ni wan kod database watimo ga register. Wa register ji e gwenge, kor gwenge. Waoro joma waluongo ni jotim nonro kata interviewers e gwenge, e chiche, e mieche mopogore to gipenji ni ka giyudi e ot to ginyalo penji ni an awuok e kambi mar Infotrack kata kambi machielo kech mano te standard ma watimo machiko yiego kaka association marwa bende mar MSRA mana achiel kuom jotelo kanyo wacho ni chik en ni ng'ama idwa penjo nyaka bed ni ochiwore kende, o volunteer. Ochiwore kende. Naparo ni bende chik no chal kata kodun jo media. Ok inyal interview ng'amoko yie. Ng'ano nyaka chiwre nikech pache no. Koko chiwore ting'ini onyalo donjo ni kata nyalo chule kuom pache mikawo. Koro gima wasetimo kuom higni 19 ma Infotrack osebet.
wasebedo ka kambio nochaki karibu higa mar 2004 koro wan karibu 19 years wadhi 20 watimo ga registration wadhi to wandiko ji ni ng'ane chunye gombo mondo mi obed ni inyalo penje paro koro kisekona ni in idak Royal Media ka gine idake Ramogi odien Ramogi kata wach ni mane gweng midake to wasekaw nonro ni wakaw namba simbi miyien wa kendi koro wadhi waketie masin ni rundo to samango rundo paro mana kaka neno ji oro gine messages kai mang'eny ok ikaw ga jite ikaw mana ilomo koro wan bende ka wasegoro ginigoro kata kapok ichap kotimo nonro itemo gimiluongo ni sampling iwacho ni adwa na ket gini piedhi samangi piedhe miudhi moko bro lwar tenge tidong gi cham maber e kaka watime koro kinyal wuoyo gi jite nikech kidhi kata Migori ma population ne duong hao karibu dhano 600,000 gi wiye ti wuoyo gi dhano ma science to wacho no tek ni se wuoyo gi dhano maromo 30 ward science oyieni inyalo luongo mi wach ni mano e pacho ganda nikech jogi ok idhi yud gi kumoro achiel idwa luomo wachiu example gi Migori na dhi Oruba ward to Oruba ni igocho ne ngato samoro dak tung Nyangubo ngato dak town odak but town gigi luomore nikech isekono masin na en gimoro ma imiya information midwaro ni miya jodak Oruba ward dhano 30 to luomna ket na mine makaro moro makama kata mine 14 chwo 15 ng'ina higni maromo kama to miya jogo koro sama idial number cha to system bro koni niero ayudo ng'ato kigone na low ti iangori ne ni an ng'ane atimo kama bende di miya thuolo kata ma dakika 5 kata par apenji e penjo moro kuyie tidhi to kodich to koni ni gochna sama chalo kamano chikwa mar research wacho ni ng'ato konyisi tigocho ne didek iteme mokwongo to koni na dich tema sama chalo kama ibro teme seche momino mar adek kotamore to kori wacho ni masin nia koro Trevor sedagi podo dich to chikna to wacho ni awuogi dhano 30 Oruba ma otiyogo kaka ranyisi miya ng'at machielo madwa chalo gi Trevor iwinjo koro masin chako yuko to mi ng'ama dwa chalo kodi tiwuoyo kode to koro penjo nupenjo gi kidienje mopogore kaka koro dang bed ni kipenjo wach mar gavana wanga ma koro namba 1 nupenjo ni e sekta mar thieth otimo maber e sekta mar pi otimo maber e sekta mar puonj kata weche mag skul otimo maber koso penja dichiel ni otiyo koso okoti kendi penjo maber ndi chieng' wuok tich nyiso wagolo nonro moro ma aparo ni ne jofwambo moko noyudo samoro ne okochopo Ramogi ka tang'eyo ni Royal Media to nobiro kane wagole Pan Africa Hotel ma ne wagolo nonro no mokwongo kaka counties otiyo madier counties gi kaka notiyo ni neno ka counties mag Hoho mar Okak emanotimie maber to ne wapenjo gi kuom functions 14 nitiere tije 14 ma katiba omiyo gi kod sani kopogore gi manyicho medi mar library makoro keti 15 to mayo tingo weche mag thieth weche mag somo weche mag opara kaka barabara weche mag chirni weche mag pi weche mag culture keni ratiro kata kito ganda gipogre gin gik moko 14 manyicho penjo ganda kwa medo nyaka corruption ti penje ni king'iyo county ni mano to koni ni ng'iyo county mo kipenje ni king'iyo governor king'iyo county marini isaneno ka gitiyo e thuolo maromo nade to health mineno ni achiu health kaka ranyisi weche mag thieth wan gi sidienge 4 mo penjo ipenje ni isaneno hospital bende ma county ogero county ni bende oseketo yath county ni bende osendiko jo tije hospital machalo kaka lakteche nikech mano function momigi to county ni bende lando nue kata samoro ka tuoche moko biro bende ntiere yore moko magiseketo kata nyamrerwa mawuotho e gwenge lando nu ni onegi bed gi cho
onego ibede kata gi rak moro kiluoko sende tikete wi rak no, onego bed ni ichwako pi kokimodho. Mago gik mopenjo gi, to ka ng'ato kona ni tipenje kiwango mondo mi iket ne penj mayot, mana kaka penj makoro nyitimo mar KCP ni mimi choices, wambe wamiyo gi choices ni kona kuom achiel nyaka 10 inyalo miyo government kata county government ni alama D machiel en orach mogik ta 10 ber moloyo. Koro gina 10 ni gina achiel ni wabrogo gi times 10, koro miyo wata malo 100 nikech mondo itim grading. Koro sama ng'asa penje ni to weche mag apimo kidienga ng'weny mar weche mag thieth, ka wadhi e weche mag somo nitie kidengie 3 kata bende 4. Wapenjo ni bende county government chiwo basari ma ne jok ma owinjore, tiende ni en orphan, vulnerable to gi nyathi ma kich to riek. County miye basari. Kiweyo mano, ipenje ni ECD. County ni bogero nu ECD e gweng'u ni. Kech ng'ini sama iwuoyo gi ng'ato, sampling ma watime village level. Koro ipenje to gweng'u ni bisenene kata nursery school moro moger gi county. Iwacho na seneno. Ipenje ni to village polytechnic bentie kata wardu ni. To wacho ni seneno. To kopogore gi mano nitiere kata kony moro ma county government chiwo kaka mag gimiluongo ni awachango basari asewacho chiemo. Bende nitie kata chiemo moro ma nyithindo mok nyal, bende nitie chiemo kech mago to auxiliary, tende ni onyalo meda chiko koyiene, but nitie counties mose keto nyithindo chiemo kaka Nairobi ka county timo miyo nyithindo chiemo, county mag Narok miyo nyithindo Elgeyo Marakwet, mar Kaluo bentie moko maluwo mo ni nyithindo madho nyuka ka gidhi school. Koro mago gik ma wapenjo ka wapenj functions gi. Tiene ni en interview makawo gimoro dakika 10 nyaka 15. Koro ipenjo to ing'eni miyo ng'ato alama achiel nyaka 10 to koni kama kitieko tidonje jok moyier. Wachako gi MCA ni nikech samidak kanyo wachiwo kako ruba ma wachiwo go example. Ng'ano no yiero kata debed ni yiero kata nok yiero teknin adult in ng'at ma ja higni 18 kadhi mbele. Wapenji ni to MCA ni kumalama achiel nyaka 10 inyalo miye maksadi to chiwo. To aidha nyaka ang governor ni to governor ni inyalo miye, nitie jok moko wacho ni miye nyaka 0. Mamano scale makoro onge mo mineno ka jok moko nigi 61, jok moko koro ka ngikete irewete kuom dhano 2,000 kata 1,800 ma chiwo example mag Homa Bay. Tang yudo ni jok moko ni chiwo alama mamalo 10 ewi 10, 7 ewi 10, 9 ewi 10, 1 ewi 10, pogre tene ward. Koro ang wanywando gini koa e ward nyaka county level. To wacho ni ward ni oyudo max, ng'ane oyudo max, gine MP oyudo max makama, senator oyudo max makama, governor oyudo. To wakete tang wariwo governors gi nikech gin 47 e Kenya. To wacho ni mondo mi waket gi ratil marom, un governors te imiyo budget marom ma medore gin mana revenue ma unu generate on generated revenue mag counties. Ka in gi pesa mosemi ni weche mag agriculture ni itie nade. Kiwango mar agriculture kanyo wapenjo to wapenjo sidieng be 5. Bende county government osemiu kata kothe. Ang'eyo ni kaka marwa ma Kisumo ndalo moro ne opogwa kothe kane wan dala. Na neno kothe ma county government no chiwo. Koro magi gik ma wapenjo ni to your pith. Bende county government ng'iyo kata chanjo mag dhok kata diek kanitie. Bende ging'iye ni cham mugole puothe gi unyalo yudo chiro. Koro mago gik ma wapenjo to rewa. Jomoko bende ne penjo ni to be nu penjo ku ji oteku mar governors gi upime ratil mane. Enena patch jo piny koso gik mane gisingo ne gibro timo kaka manifesto. Mae en perception. Tiene ni paro. Maparo no nyalo lokore ka gimoro odhi taro marach kata siasa, weche siasa olokore to pach ji nyalo lokore dichiel. Trevor nyalo yiena ni gimiwacho no en adieri kendo nyalo yiego nikech paro nyalo lokore. Wan e studio ka wawuoyo samoro pach waringo kama to ka gimoro wadhi go oko to pach wanyalo lokore mwacho ni kendo koro ok watim gima nowa pach dhano lokorega. To ng'ini sama ng'ato itimo ni maujiano, sama wapenjo ng'ato paro, luore gi gima ng'ato timo. Samoro ni iwuoyo gi ng'ato to governor kata MCA koka no ai gweng'gi. Ng'ini mbii mar MCA cha
kata mar mbunge mano biro kata liel more gweng kata no owendogi oyudogi kata bus station mo omiyogi kata gimoro matin ni dhiuru go to dhi upodh go nyiewo go mena moro koro giyieno tiyo ma be nu biro kata juma achiel kapok ochopo kanyo to pachgi do pogore paro no pogore koro emomiyo wawacho ne ga ji watimo ga gimoro ni tracking nitiere counties moko masanie osebiro irwa emowacho ni awa kata kane jopiny osekonowa ni wan atamalo makama ok wabedo namba 1 ok wabedo kata namba 10 wagombo ni udhie kendo penjnwa giuru niya buseneno ka county government otimo achiel ogero ulalo ni oloso ndara ni koro gimiyowa list mag program gi to gikonwa doguru mano manifesto kod gimoro ni koro verification giwacho ni koro wayie dhiyo ka Nyakach thuru to koro wacho ni dhiye Nyakach ing'i na e ward ka ward West asetimo kama, Central asetimo kama, koro osiemo ni gigo asti dhi tema ng'idwa yudo ka japiny bwa kacho ni ma ok en mar county government ma national government samoro be mar national government wacho ni no gini MCA manyotimo koro samoro be kwasetimo to waketo iratil ni paro ni project ni ng'ama nyotime koro gibro koni ni ma project ma women rep manyokelo koro utimo nikech mano osebedo ka nitiere jok moko makelo mibadhi e yor project no tim gi ng'ato to ng'ato liere kodno ni ma project man matimo koro nitiere stage mar ariyo nikech mondo mi wakwong wach niya wayoro tho gi gima nwagolo ni report ni nitie jok moludo igi koseludo igi to nyaka jiywak nitie jomoko kaka Siaya winjo ka jiywak kabisa Kisumu bende jiywak iko ni ang'o miketo mana governors manyien gi ni emotel koro ing'eni ka watiyo gi dholuo ni waketo jo Kisumu moketo jo Kisumu county unu penja wanwa penjo to koro kaluwore gi mbi mar gi tineno ka Trans Nzoia ni malo nikech jo Trans Nzoia opako rwadhgi ka giwacho ni governor watiyo tadier gi manywa nene nonro ni manyi benye obwogowa ni governors manyien manyodonjo manyien governors gi otiyo matek kabisa gin moloyo jok manitiere to nywa sewacho kaka researchers ni samoro ng'ato kosetiyo ing'eni kisekalo aora moro kane pi mol matek tiyudo jwenge moro yie moro ma jwenge kalogo ing'eni samoro ok bi badhi jok modong' loka cha governors mantie tam mar ariyo giwacho ni chik ok oyienwa ka chung' to nyalo chung' kata MCA ka chung' to nyalo chung' kata MP kata women rep kata nyalo dhi ma chung' kata senator to tij governor ni ting'ini orumo chuth nikech katibo tama koro bedo na tiyo matek aketo maine tich kata katiyo onge ng'ama bro ludha bang' ma erokamano jaduong' Jovin Wanyingo en jatim nonro e Infotrack koni un jopiny mano giwuoyo kodu tune muketo governors e kidienje mopogore opogore mane kaka bedo ok dang' giwuo gi ji te mana kaka giwachono lakini joma giwuoyogo to mae kaka uketo gi jokama mane buch jopiny wadhi ywe moro matin koduogo to wadwani weche manyien mabro kelo iri kaka kidhi mabor ahinya. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora ewi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Bedo ni ng'ato ni kod tuo mar kansa ok onyiso ni ong'adne buch tho. Lim od thieth mantie machiegni kodi mondo pimi kata timni screening. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care.
wangu. Imagine kuna over 1,000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out. Pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. Min shabiki na nadeku place tena. Nilieka kichwa yangu ikabai tenda. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho. Shukuru Mungu wakati wote. Mamiyo wa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngima ni di. Ma okinyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima. Sabato ka Sabato mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama siwe. Erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi ni familia moro kar dak ma Sofia e boma ma Homa Bay sani chunygi dang'ni bang' ringre wuodgi ma jahigni 21 mane en japuonjre mbalariany ma Nairobi kwamo e osiptal ma Tenwek kaluwore gi gowi moingo gana 270. Familia no ywak ni poni ogiyudo konyruok mar kelo ringre rawerano to gowi no moting'o mane okunore e kinde mane ithiedhe kod mar kano ringre nyalo medore. Ali Abich nigi lero. Maen dalagi Vincent Odhiambo mane en japuonjre e hike mar 3 e mbalariany ma Nairobi kama ne otime tiegruok mar bedo japuonj ka endi liet kod kuyo koko familia kaachiel kod anyuolane kaluwore kod tho mare bang' yware kod tuo mar adundo kuom kinde malach. Familia ni modak e ngima matek sani koro chunygi dang'ni kaka ginyalo kelo ringre rawerano pacho ka owuok e osiptal ma Tenwek e kaunti ma Bomet mondo migiike bang' kane owito ngimane kaluwore gi tuo mar adundo ma osebedo ka chande. Nyathina ni nodhiga somo Nairobi University. Koro sani en e hike mar 3. Koro kanodhi koduogo e long holiday to tuo nochake. Koro pok odok nyaka sani. Osiko bedo kotuo. Odhi Nairobi ithiedhe oduogo. Otuo ithiedhe oduogo. Koro kane wadhi kuro daktari nonyisowa ni en gi tuo mar heart. To heart ne onego bed ni itimone surgery. Nitie gimoro dino remo. Ok nyalo miyo remo dhi e dende te. Koro ka remo gik, nitie kama ka remo gik to remo duogo. To ka remo duogo kinde moko noduogo modwa dino ler mane tero remo obwongo. Nogore piny, nodhi othiedhe ma kendo noduogo. Koro kogik chieng' Tuesday to wawinjo ni no collapse. Kaka no collapse no e kaka notho. Notho Tenwek. Min mara Lilian Nyamita wacho ni ringre wuodeno sani koro geng'ne Tenwek nyaka ne owet ngimane juma achiel mokalo kaluwore kod gowi ma oingo gana 270 ma idwa negi chul mondo eka migi ringre no. Koro bil ma Tenwek no ne tamowa nikech ne wan ga gi NIF to kwadwa penjo gi to giwacho ni NIF kawo siling 58. Koro modong' 200 gi 50 ni onego bed ni wan ema wabedogo mondo wachul. Wach ni omiyo bodi omoko Tenwek ku kendo koro nyaka ne timre kawuono koro en juma. Ka wadhi kuro kwa wuoyo kodgi to ginyisowa ni kwasechulo pesa no to wakaka bodi. Koro nyaka sani pesa ni pok wayude. Familia no wacho ni giseuso mwandu te matin mane gin go e kinde mane gimanyo thieth ne wuodgi no kendo sani gionge kod yo minyalo omgo ringre Tenwek mondo migiike. Gin kod geno ne ywak margi biro chopo ne jotelo mopogore e kaunti ni kaachiel kod joma chunygi ni thuolo manyalo resogi e midhiere ma sani koro gore kuomgi no. Asechandra kode mapuonje manyo koro nyodhi e university. Kanyo tuo goe skul kuno oduogo ka. Asetere hospital ma district ma Homa Bay, atere Rasia, atere Kenyatta. Manyogi kama konya tere kama nyotho e twende ni.
Taonge go weso mora mora nikech gik mane an godo auso ma tieko ka jawuotho kode osiptal go kana paro ni Nyasaye nyalo konye to tamore. Nen 200 and something moko ne NHIF okawo to koro medre nikech mochari bill to nowach ni bodi ok nyal gol kapoko utie clear that bill. Gin jok mathagore e neighborhood ka wang'eyo gi. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jodak e gwenge makoro e sub-county ma Muhoroni koro dak gi luoro bang' monj ma kinde ka kinde mag ong'eche ma kwan gi medo mana medore. Kaka James Okoth koro leronwa, ong'eche go osekelo rochruok ne jodak kochakore e chenro magi mag pur nyaka yoregi mag dak bende. Piny koro oru kendo oru nyaka ne ong'eche matama makindegi. Bende esechegi mag dhi e dwar. En dwar maketho chenro jodak e alworani e yo machalo kama. Ong'echego wachore ni monjo puothe kendo godo cham e bwo lowo kendo weyo ka gichamo koda ka cham moseti. Magigolo nyaka ma piny mopidhi be gichamo. Gichamo gimoro amora kama oting'o koda ka olemo kaniang'. To en sosa magipore mana ka ok giyudo migago ma chunygi olendogo. En kwetho ng'er matama mane ochuno Filgona Were ma jahigni 70 kendo jadak e gweng' malim Tidi e sub-location ma Nyando mayudore kar chung' od bura ma Muhoroni e kaunti ma Kisumu mondo opuonjre bayo orujre. Orujre mobayo e yor lony machalo kamano mowacho ni ok buogo ng'echego e kinde ma jodak bende ywak ni monj ong'eche matamago. Rabolo giri ichamo kucho. Gimora mora kimo bando ibet piny rito kidonje yot giduogo gine rabuon. Koro kaka timra onge matunda girigi gipono gik mane dala ka gite. Koro asebet kod midhiero ka nyithindo matindo to giyie mayo kata gimoro kachamo. Nyathi matino dwa kata nochwadi. To ging'eny ok ni kata ni piero gika dhi kata mana gika chalo kata mana miche. Asepuonjora nyaka ba orujre. An go rujre. Ikite asetieko. Kite mako kwato mancho okel kanyo mabet dita tieko te nie bungu ong'ero ola. Kora kia kaka nyalo timo, kaka wanyalo timo, wan joma mama mawasegi, kaka nyalo ringo, nyithindo bedhi kamali, onge rieko. Ong'echego, jodak wacho ni timo nyaka apedha e udi, kendo weyo ka gichamo chiemo moro amora mak mana moketie kwiri. Joma mine morwako law mabor gi be ok gidew, mago gichayo. Koro sani to koro gidonjo nyaka e udi. Koro wabiro timo nang'o to gimedore bang' dweche adek ginyuolo rude. Nyithindo gite makoro chayowa kibayo to otimo ni. Ong'echego iwacho ni ochayo joma mine kendo kata joma chuo bende ogiluoro bang' ka giseng'iyo. Ka gineno welo to giringo gilal meru e kinde ma mawengegi okolo kudho to neno gichien. Bang'e ka giseng'iyo to mae picha. En tama motamo koda kalema moko. Guogi odong' karuto aruta kalure gi midhiero mar rem ma ong'echego wegigo bang' monj. E kinde mambura kod gwen to koro odagi kihondko. Jodak ywak ne piny owacho kod apisas mag KWS kagiwacho ni kuom kinde osebedo ka buono ywakgi. Wakwayo KWS ni gigol ong'echegi ka. Mane yo ma digi konywago. Gigol ong'echegi ka mondo wadong' wapur nikech mae tich ma watiyo ka. Wan wapuro e kama wayude konyruok, e kama wayude chiemo, e ma wayude kata gik matin ma wanyalo uso. To ka koro wadwa bet ni waonge kata mana mwachamo, wabiro dak nade. Ong'er matama e alworani buogo jodak kathiro koda ka wechegi mag pur e kinde makoro luoro pod nitie kalure gi nong'no ma pod oritogi e kinde mabiro. Gikwayo apisas mag KWS mondo oru gi kony mapiyo. James Okoth, Ramogi TV. Kwa koro ni jodongo mawuok e dhot mar ogendni Ganda jo Kipsigis ma odak e gwenge mag Angata mani Baragoi kod mago mawuok e dhot oganda jo Kuria ma odak e gwenge mag Wetembe mayudore tong' kaunti ma Migori kod Narok owinjore mar tieko ywaruok ma osebedo e tong' kauntis ariyogo mosekelo lal mar ngima kod mwandu bende. Juma nigi ler.
Ogendini maoda gwego maga ng'ata baragoi e kaunti no Manarok kod maoda gwego magwe tembe e sub-county ma Kuria East e kaunti ma Migori ok osebedo kod kwe kuom kinde malo dweche 2 nikech ywaruok ma osebedo kindgi. Ywaruok ni ma osekel kod wechego mag lo, kuo mag jamni kod mamoko oseokamo kuom oganda soto ngimagi, moko idinyruok ka mwandu buora bende osekethore. Tumekuwa kipigana ambapo tuliweza kupoteza watu 3 tayari tangu hiyo vita ianze, na kuna majeruhi kadhaa wa kadhaa ambayo bado hata wengine wanatibiwa hospitali. Viongozi wa usalama, kuna hao kama machifu na wengine ambao wana usalama, ng'ombe zinaibiwa, ng'ombe 2 wao wanaweka ni ng'ombe 10, ambao inaleta shida hasa wakati tunapofuatilia ng'ombe hizo zirudishwe. Chiendo mag wuoth kod ohala bende osebedo korochore nikech luoro ma okel kod ywaruok ma osebedo e kind ogendni ariyogi. Hiyo vita imekuwa inachangia pakubwa, kuna mambo ya kulima, kuna biashara inaendelea kati yetu, soko ile yetu ya Ng'ata, soko ya Kuitembe, soko ya Timaru ilisimama. E okang' mar kelo kwe kind ogendni ma odak e tong' kaunti ariyogi, josiasa e kaunti ma Migori kaachiel kod mano Manarok ka otelnegi kod jalup gavana e kaunti ma Migori Joseph Mairi kaachiel kod mano Manarok Tamalinye Koech ne obedo kod romo kod ndarite kwe kaachiel kod jodongo mar manyo kwe. Ni watu wachache ambao wamekuwa wakitumia hawa vijana kwa binafsi na kwa manufaa yao. Kama kuna shida yoyote, tuko na machifu, tuko na ward administrators, tuko na ACCs, tuko na DCCs. Hawa ndio watu wanaweza kusuluhisha shida. E romo mar kwe mane obagwego mag Lolgorian e kaunti ma Narok, jodongo wuok e dhoudi ariyogi ma osebedo kod ywaruok ne osingo mar kelo kwe. Na tukakubaliana amani itakuwa. Amani oye! Leo ni siku ambaye tumekataa wizi na haitaruti tena. Mtu asibebe silaha naenda shambani, mtu abebe jembe lake aende shambani. Hakuna mtu, tumepitisha leo ni amani. Mtu akigusa mwingine, watu wa usalama wako hapa. Winjruok ne ochopi ne ogendni gidhitiyo kamoro achiel mar tieko kuo mag jamni, ka bende onge ng'at ma koro biro yiene mondo koro kwa jambe e puoth ng'ato ka ok oyiene kaachiel kod mamoko. Kila mtu alime shamba yake, achunge kwa shamba yake. Kama unataka kulisha ng'ombe shamba ya mwingine, muombe. Na pia tumesema kama kuna ng'ombe ambao zimeipiwa kutoka eneo la kuli ambao hazijarudishwa, upelelezi itafanywa, na kama ukweli hizo ng'ombe ziliibiwa zitarudishwa. Ma en romo mar ariyo mar manyo kwe, ka romo mar adek madhi nywando ogendni duto ma odak gwenge ma ywaruok osebedegi koro chan dwe manyien. George Juma, Ramogi TV, Migori. Steven Aseka kod Madeline Ng'ang'a e joloch mag chenro mag jipange na Viusasa juma montiere ni. Nyaka sani piem mar jipange na Viusasa ma juma ka juma oseyudo joloch 5, kamoro yudo omenda maromo Sh500,000. Piem mapile ka pile joloch yudie maromo Sh100,000. Nyaka sani joloch 39 oseyudo mich mapile ka pile. Piem no dhi nyime nyaka tarik 26 dwe mar 12 higa montiere ni. Mondo midonji tugo mar jipange na Viusasa, go namba mar *487*3#. Kila mtu ajaribu, sababu hata mimi nilijaribu nikapiga star. Ninaambia watu ya kwamba ukijipanga na Viusasa hata wewe utakuwa mshindi. Ili dial *487*3#. Ulicheza na how much? Nilianza kucheza na 10 bob, na nikacheza na 50 bob, na nikawa mshindi. Kwa naona namba inanipigia. Na wakati niliongea nikashuku kidogo. Sasa ndio na nikawashukuru sana sababu mlikuwa persistent. Na hamkuchoka na mimi. Si mnaona? Sababu nilikuwa naona kama ni ulikuwa unashuku. Nashuku sana. Sisi hatuchokangi na washindi wetu, hatuchoki. Kama wewe ndio umeshinda, tutakubembeleza upokee pesa.
Klab mar Gor Mahia olo Shabana gol achiel kuom nono e tuke adhula lig maduong' pacho ka mane obagi alap makasarani. Gol no makende noloye dakika mar 90 gi jatugo Rooney Onyango. Shabana notigo tugo gi jotugo 10 bang' jatugi Absalom Aduda yudo kad makwar e dakika mar 81. Dikati Rogers Ouma kwake Sylvester Wino Masharia Rooney Onyango Rooney Alap ma Ulinzi Complex Club mar FC Leopards nowuok amodhi nono gi nono ka Club mar Bandari nochwero luya gi police e alap ma Baraki Sports Club County ma Mombasa. FC Leopards nodhi e tugo no ka gintiere thuolo mar 15 e chung' mar timbe mag yudo loch e tukgi mokalo e kindgi gi tim mar Nzoia. Police FC noyudo ka liet ma Mombasa ni malo bang' Club mar Bandari rodho gi gonde 3-2. E tuke mamoko mane obagi e lig maduong' Club mar Bidco noloyo Muhoroni Youth gonde 3-0 ka Sofapaka nogwaro jobengi mag KCB gonde 3-0. Ulinzi Stars nomedo Robert Matano liet bang' rodho Tusker FC gol 1-0. Maybe it would be better if the game would finish 3-3, so the fans would enjoy more goals. But interesting game for me. We try to win, they try to win. We try to find a solution against them. They also were prepared well. So I believe that during the other games we will see that this point is very important. We had 1 or 2 chances even in the second half, but honestly I think FC came up a bit strong in the second half. Did some good counters, very dangerous on set piece, very good corner kicks from them. And the effort together with their coach and the players, whatever they put in the second half, maybe they deserved more. So to me, I'll say that I want to appreciate for the point I had. Timu Keini mag Kenya ochako tuke mag manyo tiko mar tugo tuke pinje Afrika gi loch 2 e kindgi. Kenya Ports Authority gi Equity Hawks gin moko kuom timbe manochiko mowuok pinje 6 marakore boma ma Kigali piny mar Rwanda. Equity Hawks noloyo tim mar Gladiators mawuok e piny mar Burundi points 77 kuom 45. Gladiators nochako tugo maber kendo yuayo Equity nyadiriyo bang' tugo bedo amodhi points 10 kuom 10 gi 16 gi 16. Hawks nojiwo tugo kendo nobedo mbele gi points 9 kapok jotugo dhi e yueyo. Jobengi ma KCB nochwalo points magi nyaka 50 kuom 35 e kwota mar 3 kapok giyudo loch mar points 77 kuom 45. Betty Kananu gi Mary Lisa Omondi nobedo jotugo masulwe. Timbe ma biro chopo e finals biro ng'ado tiko margi. Tim Kenya matugo tuke mag hockey kidieny mar nyiri biro rakore gi tim mar Nigeria tielo mar nus finals e tuke mag pinje Afrika mag laro tiko mar yuoro e tuke mag Olympics higa manyien e piny mar France. Kenya noloyo tuke go 3 e group mar ba ka tukgi mogik ne giloyo tim mar Namibia gol 1-0. Gol no makende mane omiyo Blades otieko e thuolo mokwongo e group no noloyo e kwota mar 4 gi jatugo Grace Bwire. E nus finals machielo, tim mar Afrika ma Milambo biro rakore gi tim mar Ghana ka jaloch e finals ema biro kawo tiko mar yuoro e Olympics. The injector on the near post. So it's a soft weighted pass, really good, and then just going wide, and the post player dives it in. The goal scorer there, Grace Bwire. Yeah, she was in the right place. Looking ahead to the semi, especially with the game we have played right now, I feel there are a lot of things we really need to work on as a team, especially PC offense. We really need to work on that. Okay. Yeah. Kambi mar goyo punda mar shabiki.com okelo chenro manyien mar shabiki multibet boost mamiyo jago punda loch atamalo 1,000 ka jaloch 3 oseyudo mich mar siling milion 3.
Nelson Mukindia mawuok e gwenge mar Unyenjes kaunti ma Embu ne achiel kuom joloch bang' yudo makare tuke 27. Mukindia matino tiyo gi siling 250 kendo yudo loch mar siling milion 2. Joseph Sitoko mawuok e kaunti ma Trans Nzoia kaachiel gi Gideon Koech mawuok e kaunti ma Nairobi bende loyo omenda maromo siling 696,917 gi 303,907 kaluwore. Shabiki.com ni kod mich mopogore ka Multibet Boost en mana achiel kuomgi. Keto timbe mathoth miyo thuolo mar loyo omenda bende bedo modhuro. Kiambia watu sana. Lakini nilikuwa na imani. So nikiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi. Nikashare. But pia nikaona amefurahia. I did a bet for a multi-bet of 21 games with an odd of 1,503 odds, a stake of 150 shillings. I was given a boost bonus 2 million just like that. Alienda akafungua sportsbook ya Shabiki, akachambua game 22, akawekelea na akatulia wiki 3. Ameweka mshipi yake safi akingojea, ndio imempatia mita 2. What about you? Nilikuambia pale kwenye Shabiki tuko na multi-bet boost ya up to 1000%. Yake ilikuwa 60% boosted. Imagine ingefika 1000. Sasa wewe enda kwenye www.shabiki.com, chambua magame. Tuko na league zote ziko hapo. Kapok oloro chenro to wang'i aneno wacho nang'o yari 3:6 ka OIMORE Ombija ma ndio Weno Janabi kane oyani Masai biro mar kingi no de bed noduokonwa nengo mar mauta piny to de ayie kode, but pod biro neno okaneno kokonyo uchumi pod peka kamano. Trevor jogi otimne mana familia no favor late Nde ma Collins kawuok Uasin Gishu County. Erokamano Ramogi TV ma Peter Olo kan yimbo majimbo awinjo makare. Erokamano ahinya. Trevor Dorothy kan Homa Bay. Anto duoko no okamorgo nikech chuora en nas to ne ogole payslip wakia gimomeyo to odong higni 8 to retire. Akwamo gi nyithinde dhot anto ka yie gi duoko no ken mar adieri. Erokamano ahinya kuom oteugo. An Lionel kawuok kojuok e Siaya awinjo makare ta wuoro kaka ng'er ketho mwandu mek ji. Oliech Chris akwayo ni winjo maber ma Stacy akwayo ni awe maber mano mar Stacy wuor mano timo class 8. Okiwacho no school ma Stacy nitiere, but ageno ni Nyasaye biro gwedhe mondo otem maber. Sikuru mentiere no. Mane kama we chenro mar OIMORE wakelo weche manyien. Wilson Ochuka jakabuoch kobita emane lokonwa wacho no nende maber. Anto nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa mar Nyasaye gwedhe na ujoka.